Care. Ya kwasi kakamial. Woduduo. Bas nyakwara mgajuang enudhiambo machielo ma wakilunu kaendi cheno mar 111 kaka pile makilunu cheno niendi ena James Rabala nyalungu ni Kwasi Rajabu warga chieng antire kaendi e gweng mar Kagan kama wadwani watwage kod jomiel joluo maong'ere kaka Kochia Kagan traditional dancers ma wan godo kaendi kawuono nyakwara mgajuang. Ani neno ka wan gi jodongo kaendi kendo abo dwaro mar mondo mi gikwong gihulie nyingegi eka koro wachak mbaka modwago kodgi kaendi diendi. Wachako jaduong' in michak kod nyingi kato ibro miyo joma moko be thuolo mar wuok. Erokamano ahinya owarga chieng' an kod nyinga iluonga ni John Owuoro Yugi e group mar Kagan Kochia Traditional Dancers kendo e group ni an kaka General Secretary mar Kagan Kochia Traditional Dancers. Erokamano owarga chieng'. Okay, rimiyo ng'at maluwe kato koro otigo gi jaduong'. Okay, mana kamano ne jo thurwa an giluonga ni Martina Gutungicho aja Kagan Traditional Dancers. Koro eruru kamano. An gi nyinga luonga ni Patrick Awuor Kagan Traditional Dancers. Erokamano. Koro otigo gi jaduong'. Erokamano nukinyi makawuono. An gi nyinga iluonga ni Presidential National Traditional Dancer Senior Alfred Anyango Megore. An e group mar Kagan Kochia Traditional Dancers. An kaka founder member mar group ni. Erokamano. Bas nyakwara mojong mana kaka iwinjo no endo mbaka mwadwago kawuono wadwa ng'iyo miend joluo machon ma ong'ere kaka miend Ramogi niendi ka wang'iye ka gimomiyo ni itime higni machon to gi gimomiyo itime sani. Higni machon nyakwara mgajuang' miel machal kamaendi ne en miel mano iketo mar miyo ji mor. Kuonde ma mor ne bede ne itimo gik machalo kamagi. Itiyo gi miend Ramogi niendi e miyo ji mor kata miyo oganda mor. Ne inyalo yudo ka samoro ka ne nitiere nyasi moro to iluongo jomiel machal ka koro man godo sani giendi dhi kacha chande kendo miyo ji mor ka gimiel kendo ji kanyo kanyiero. Ne nyasi maduong' ahinya kendo mar mor maduong' ahinya. Mopogore gi magi ne nitiere nyasi mamoko ma samoro bende ne iluongo joma chalo kamagi nyasi kaka mag tero buru. Ne inyalo luongi ka gidhi konyo weche mag tero buru ka dipo ni jaduong' moro ne Nyasaye okawo to koro chopo kinde mare mitere buru mare ne inyalo luongi kacha chande mondo mi gidhi kendo gimor ji e kamitere buru noendo. Mopogore gi miel e buru bende ne en yo mane iywago godo ji. Jodongo machalo kamagi kata bunde miel machalo kamagi mar Ramogi niendi ni inyalo dhi godo ywago ng'ato ka dipo ni ng'ato Nyasaye okawo to gigo bul ka gidhi kanyo kendo ka gichopo kanyo to gigo bul kendo giwer. Sambo wende moko ne ginyalo wero ma gikuong'o godo tho. Samoro bende ginyalo wero were moko ma gipako godo ng'ama otho no, ng'ama onindo noendo ipake kaluwore gi wende machalo kamagi. Magi mana moko kuom gik mane itimo mane bul machalo kamaendi kata girup mar miel machalo kamaendi ne inyalo konyo godo e kinde machon goendo. Kata kamano mopogore gi kwang'iye gi luo kitwa gi timbewa kaka ne itime chon noendo, sani endi ka koro wawuoyo bul machalo kama kata miel machalo kamaendi inyalo ti godo side bende koro e yore mag yuto nikech waseneno kata mana e pinje maoko to gi pinje mamoko kata gwenge mamoko ka jombul machalo kamagi endi bende chopo kama koro gimbe gidwa ni gibe yude yuto gi moro matin kokalo kuom miendgi ma gimielo noendo kata bundgi ma gigoyo noendo kata moro ma gimiyo ji noendo. Mae kama koro wadwa ng'iyo godo wach ni kawuono niendi wadwa ng'eyo ka ang'wa akani to ere kaka miel mar Ramogi ni ere kaka osekonyo Kochia Kagan Traditional Dancers kaachiel bende kod ng'eyo ni to ere paro mane gibedo godo mar chako girup machalo kamaendi mar moro piny luo niendi. Kwachako kodi jaduong'
kaka in koro in e jatelo mar group mar Kagan Kochia Traditional Dancers niendi, group ni nuchake karang'o? Erokamano James Rabala, wadga Kinyi. Miandni ne wachako chon. Chon ne ji ringo gi kuodi, nikech kuodi gi ne isiro go wasigu kane ilaro pinje madakie, kendo ne ilaro lo mag mupaka. Koro wayudo ka koro lweny orumo, koro ji ywagore. Koro kuote ywagruok go, ka ng'ato otho e thim, ng'ama odhi e lweny, modhi kedo gi karachuonyo kata odhi kedo gi Kamagambo, otho nege e thim kuro. Koro agoro ywak, jolweny iduogo omo mon dhi ting'o ng'at monegi e thimno, kelo iko. Koro sama ikele ni jokuodi ji gweyo sigweya mag paro thuon, kaka thuon onindo e thim. Koro mae gima ne timore. Koro kodhi e higni machien, ka koro lony moro donjo, koro wawe kuodi, koro wan wadonje e miel, wamielo bul. Koro bundni ne wanwang'o ni omiyo ji mor kabisa, kendo nober ne ji. Wawero wendewa moko mag oganda, kendo wawero wendewa moko mag paro. Koro nyaka sani omiyo sirikal kanoneno ka gini en gima ber kendo nyalo kelo paro kendo kelo ranyisi maber n'oganda moro, ne wadonje iye. Ne wadonje i sirikal. Koro nyaka sani wan e sirikal. Koro watiyo gi sirikal, kendo koro mor momiyo jino omiyo koro watimo kata aruse madongo, watimo kata weche moko mag nyasi. Tiyo gi sirikal kanya winjo kikelo mang'iso niya, sache moko sirikal kata piny owacho obedo kod nyasi megi machalo kaka nyasi mag Jamhuri Day, nyasi mag Madaraka Day, to giluongou kamano. Giluongowa kendo ae kawo loch kuom wabeberu. To an amiel ne Kenyatta, kendo an mana chung' gi Kenyatta chieng' mane Kenyatta kawo kitabu kuom wabeberu. In mani bedo kode machiegni? An ema nabedo kaka mtoto misa mare mabedo mbelene ka, to chung' malo okawo kitabu Jaramogi Oginga Odinga ni ka, to Tom Mboya ni e bathe koni gi jowa mamoko mane nitiere chieng'no. Erokamano. Kare nyiso ni isemiel kuom higni mang'eny? Asemiel higni 70 sani g'6. Asemiel higni 76, mano nyiso ni ichako miel kija? Nachako miel ka nyathi kabisa. Ka nyathi kabisa. Higni 76 kimiel amiela? Ka miel, koro nyaka sani pok awene kinde. Sani in gi higni adi? Sani an gi higa 80 gi gik moko. Koro miwa sigana ni to kare Kochia Kagan Traditional Dancers group ni endo kare nuchake higa mane? Group makoro umiel godo ni ne uchake higa mane? Group makoro wamielie ni eni kichake to chake gi Jokagan. To ka koro wadonje e sirikal, to an ema ating'o Jokagan odonje e sirikal, kaeto ywayo Jokochia. Koro wan gi Jokochia, koro iluongowa ni North Nyokal. Koro ka aeto ondikwa ni Kagan Kochia Dancers. Nengeche an mana abedo jatelo e gino. Inyalo bede gi ng'eyo moro matin ewi higa madine chaki e group mar Kagan Kochia Traditional Dance Group? Erokamano Rabala, an kod ng'eyo no. An kod ng'eyo no. Kagan Kochia Dancers nochaki higa 63. 1963. 63. Mane manochake group ni. Koro adiera manitie ma jaduong' Migore wacho. Man bende andwani mondo asir
ni ing'eni luwo kitwa gi timbewa o chon kane ng'ato nindo ng'ato tho to bul ywak opore igoyo gik moko igo uwi koro ne nyiso ni ng'ato tho kamoro kendo mano ne en yo mane iomo godo ji kane ng'ato nindo ok ne kasa ne owaga chieng' ni ka ng'ato nindo to igo uwi dak achiel to sikawe otere mochari koro samoro piny mani to ng'ani chanjo nindo to chon to ni mano ne timore kendo mano ne yo mane iomo godo ji ka ng'ato nindo koro ng'iso ni miel mar kata bund nyaluo ni endi ni tiyo kode kaka yor luongo ji go milome nen yor go milome ni yawa wan kod chandruok ng'ato nindo ka koro ka ji osechopo ka koro ji ng'e niya opiyo wuon owine mano nindo kata onyango wuon ng'ane mano nindo koro ni ng'e gima chalo kamano kaluwore gi koko mag oporo poko mag bul gi uwi mane mine mon goyo gi ndu mane gore to koro kata gini be ne timore ka joma mine notho ma ne timore koso kamana ka joma chuo kende manotho ne timore kata ka miyo tho nikech ing'eni chon waga chieng' ji ne dak kuom higni mang'eny samoro dayo moro nindo dayo mosetieko higa kata miya gi wiye apani mano ing'eyo ni koro ing'eni miyo koso dang' ok go koko ni go koko obed dichuo obed miyo ni go koko ne mar nindo ne gi bul goporo gi ndweru gi giwa jodongo ochodo kuodi te idhi ywago miyo mang'ongo koro mopogore ki ode yor ni miende ramogi machalo kamaendi ni miele kaka yor milome mar ng'iso ji ni nitiere ng'ama otho kata ng'iso ji ni nitie chandruok mogore e kor gweng' mondo mi ji ochop machiegni nikech kigo bul to ng'ama ni chien winjo ni kare gimoro nyaka be notimore e gweng'no momiyo igo bul mondo mi ji ochop kanyo endo onen to ang'o ma dibed notimore kata ding'e ni to en ng'ama dibed ni otho endi mapogore gi maendi en ang'o kendo kata kuonde mage kendo mano unya time nyasi machalo kamani kata unyalo go e bundu ni endi kata unyalo miele miendegi erokamano waga chieng' ng'eni chon ne nitie lwenje mane nitie e kind pinje karachuonyo kedo gi kagan jugem kedo gi karachuonyo koro ng'eni kane mano nitie sama ji owuok thuondi owuok otelo mbele koro ng'eni ji go siguya ji gweyo ji go bunde ji dhi romoga gi wasigu lokacha koro mano bende ne timore ka ng'ato kata ng'ato tho to ng'eni ni itero nyaka buru buru ni itero koro ng'eni kitero buru to ng'eni buru itero gi gik machalo kuodi jirengo ing'eni ka ng'ato tho adieri owaga chieng' to ng'eni ji ne biro gi tonge tong' ni ng'eni ni lawo kode wasigu ni paro ni ng'at thono ni kanyo dong koro ng'eni nyaka lawe ibiro gi tong' jal ma ji biro ma kibedo marach to ng'ato ba tong' kata ma kigine to ipo mana ka tong' no hinyi erego jirengo koro ng'eni ka jirengo kama to ng'eni tho ringo ji nung'eni tho ni kanyo ka ng'ato tho koro tho ni lawe mondo kik ochak tim ang'o kik ochak oduogi ma ni timo gi kondegi gi kuodi to gi opoche mondo thone timang'o chalo gerni mabuogo ji winjo kaka jalupo gara mano ng'eni ka tho winjo diere cha tho osewuok gi ng'wech oringo dhi oseringo dhi koro en mana ni koro waweyo ma to pok waweye kata sama wawuok ni waga chieng' ok wabi weye nikech ing'eni ministry marwa kata mar culture en gi minister ne wadwa ni kata joma tindo wete ma bang'wa bende mondo obi mondo culture wa kik tim ang'o kila kabila duto te nigi culture gi onge kabila monge ang'o gi culture koro wambin mar wadwa mondo wa maintain mondo kik olal ma ka wasenindo jadung' wach ni nigi 80 gi wiye ambende alawe ambende an gi 60 gi wiye kanyo dong wan wadhi jomodongi kik gin bende mondo mi giwit culture marwa koro mane omiyo wamake motegno kendo ng'eni gi sani to koro en ohala wayuto kode mana adier kapok wabire kar ohala ni wadhi mana kachacha wadok mana kama ichako godo no endo sani endi gin yore mage ma koro ukawo mar neno ni kata ka dipo ni chieng' moro udhi Nyasaye okawo koro uonge e bwo piny kaendi to luw kitwa gi timbewa mar miend ramogini ok bilal en ang'o ma utimo mar neno ni joma biro dong' ng'eu bende biro dhi nyime gi luw kit gi tich mutimo sani ni ang'o ma utime sani erokamano waga chieng' gima watimo sani yot nikech ing'eni ka wabedo wan gi buchowa ma galamoro ma bende nitiere kata mana chokro mwachoke koro watemo nyiso jok maning'ewa ber mar gini mondo mi gimbe ka gibiro to ging'eni gima jodongo ne timo kani ober koro waluongo vijende matindo mondo ojiunga kodwa
mondo mi gin bende ka chiemo koro waonge to gikaw karwa mano watimo koro miyo nyadi mang'eny ni ok wanyal we kijende chien nikech kwa we kijende chien gin bende kata pod wan be wantie to wan mana kanyakla watimo ma to gin bende gin ng'iwa gineno gima watimo mondo mi wan kod role model mondo gima watimo mondo kik chiemo timo ang'o kik chiemo lal mane gima koro timo tieni utiego rowere ma igi pod tindo mondo odonjie iu mar mondo mi ging'e tijni endi koro chieng' moro ka koro umbe Nyasaye osekawo udhi yweyo to koro gimbe ginyalo kawogi kama ne uweyo godo no endo ka gidhi nyime kamano mapogore gi mano endo koro wabire e wach ohala nikech ka wang'iyo adiera to wayudo ni tik owuon miel machalo kamaendi ne ok en gir ohala higni machon to nitime kaka yor mor mana en adiera nitime kaka yor mor mapogore gi mano ni mana kaka iwacho ni ne bende ne en yor milome mar ng'iso ji ni chandruok ogore e gweng' tho moro timore e gweng' masira moro timore e gweng' mopogore gi mano ne nitiere yo mane man luongo ji ni lweny obiro dong ne chalo gima chalo ni goye ni lweny moro chalo gima wasigo tur jokama wasigo tur obul tutut to bende aparo ni bundegi ne nitie kaka nigogi ma apani bul mane igoyo mar ni ng'ato tho ok ang'eyo ang' nung'isa bul mane igo ni ng'ato tho to gi bul migoyo ni wasigo monjo ji bende gichal ne gipogore kata oporo migoyo ni ng'ato tho to goporo migoyo ni wasigo monjo iluongo ni opoch lweny ma ka wasigo tur to igoye to oluongo ji nyaka giko tong' Kisii en opogore gi ma koro igo sani mag miel mag spode opogore en kano ywak to yawuoyi chodo mar kuodi ma ywak tututu mano ng'iso ni mano lweny mano ng'e ni wasigo tur ji dhi e lweny jodongo chuogo ochodo makuodi ochodo kuodi koro dhi to mane igoyo mar ni ng'ato tho mane igo ni mar ng'ato tho nonya ywak nang'o mane igo mar ng'ato tho eto igoya go mano ng'ato tho mano mar ng'ato tho koro mano mar nyiso ni ng'ato tho e gweng' lielo monjo ji e gweng' en opogore gi mar luongo wasigu cha mar nyiso ji ni wasigu monjo ji e gweng' to kata bul mane igoyo koro wasigu monjo ji e gweng' bul mane igoyo go wasigu mondo ji e gweng' ni iluonge chon ni bund Nyaganda en bul mo ne gin bunde moko morube matindo tindo to en migoya go tililingiling tililili en igoya go simete ma otimo lelo mano wasigo monjo mano wasigo mano ka unjo kagan ka to ng'iso ni karachonyo monjo donjo to ka jo karachonyo to mano ng'iso ni kagano omonjo gi koro gigo bul mano mi yawuoyi ng'ama osewinjo bunde no to ochodo makuot yawuoyi oyuo ogwegweya to ng'e ogolo kedo gi wasigu awuoro koro wang'iyo kar ohala bunde ni endi miende ni endi kaka ohala nikech ero no wayudo ni gik mokwongo mondo mi itime tero waselero kelo mor kama ne ji nitiere kata ng'iso ji ni wasigu biro yor milome koro chalo yor milome ni wasigu koro monjowa ne waneno ni samoro ni inya time ni e weche mag buru inyalo time ng'ato ringo gi kuot ng'ato ringo gi tong' ilawo tho mano no uselero maber koro yor ohala sani koro wayudo ka yor miel mar luwo kitgi gi timbegi kata kido kod timbe mag oganda mamoko jomoko tiyo kodgi ka yor ohala minya yudo ni jomoko nodhi omiel kamoro to koro gimbe gidwaro ni oyo ka ang' gidok e udi to koro ginya dolo kumbo giyudo ka gimbe ginya dolo kumbo giyude ka gima ginya kete dhogi un ere kaka bul ma ugoyo ni endi kata miel ma umielo ni endi ere yo ma osekonyogu godo e yore meku mag yuto erokamano Rabala iwacho jaduong' owacho kaka timbe ndi wacho ni sani to wane sirikal wane sirikal
ni koro watiyo kod sirikal. Sani nitiere odiochienge mag sirikal madongo. Jamhuri Day, Madaraka Day, to gi Mashujaa Day. Odiochienge go gin automatically kwasewinjo ka gichopo to wang'e ni mogo donjo. Ni man mogo donjo. Iwinjo wach no? Mano mogo donjo. Wang'e ni mogo timo ang'o? Odonjo. Mogo donjo nikech ber kata rach. Madaraka Day tigi luongo wadwa tieko dwe adi. Achiel. Wachiemo chiemo maber. To waluoka maber. Ka waduogo kwa kuro. To min nyithindwa mane waa chien nyaka dolo kumbo. Koro sirikal ong'eyo ni gini ingini ma indi kata mana wendo wa maduong' kopono biro. Sani wane Homa Bay County. To ngini wane mwarwake. Ok nyal luongi jo mpira ni mondo bi ogochne mondo rwake. Wane mwarwake wamielene. Koro tigi ng'eyo ni ma ohala ma kogik sama wadhi National Days to iluongo wa ioronwa gari. Wadak kata gi bus mar school kuno dwe achiel. Wadak Nairobi Ngara kucho higa mokalo dwe achiel. Wachiemo chiemo maber. Kisumo kan wadak dwe adi. Dwe achiel wachiemo chiemo. Koro ng'eny kapo ni watieko mano to nitiere winjruok ma wawinjore gi sirikal ma koro nyaka gitimisha nyaka gichulowa. Ging'eyo nikech ging'eyo ni jaduong' kowe ni familia ni chien. Kuduogo dong' nyaka uting'e mkati moro. Mano ber. Koro ng'eni tinde en ohala makata mana weche mag aruse madongo dongo. Wadhi iluongo wadhi wadhi nyaka Nairobi. Wadhi nyaka kamora mora. Koro ng'ini aruse madongo dongo gi luongwa dongwa ubiro mana piny mesa kama waga chieng dongwa go bei koro kwa go bei to koro ni at kawo nama ng'ane ni kawo nama dong nyaka ang wawinjire nyaka ang winjruok ang ne bedie nitie kama ang winjruok no bedie koro ng'ini mano dong gima osedonjo koro mano ohala manitie to wanyise waga chieng ng'ini kaka ineno wani girwa ni oseterwa mabor wasedhi nyaka pinje mag wasungu wasedhi nyaka pinje wasedonjo od Queen Elizabeth kan chapo ngima kumulo tigo meneno koro jaduong' nigo kan to magi gik mabe ode iluongo ni Windsor Palace London mano wasedhi mano dongo ohala to kane itimo rapar mar ng'ato moro ma ne lich ahinya Amerika koni iluongo ni Smithsonian dongo luongo wan mwadhi wa represent ok wani Kenya wa represent Africa wan kujo koro kwan jo Kenya kuro jo Africa dongo mano ohala waringo gi ndege kolwase waga chieng in be ang'eni seringo go but wan wa seringo go moloi uchako ringo chon samoro kapok nonyuola koro waringo gi ndege kolwase nyaka London wayueyo London kanyo seche ariyo kok wachako kawo ndege machielo nyaka Washington dong wadak ya mano ohala machalo nadwaga chieng mano ohala malich ahinya mano ohala malich koro girwa ni koro tinde to en ohala ma kopo ni dwarowa ing'ini na ok anyal mana chandi nikech in ang'eni ni ja sirikal kiluonga to koro ng'ini nyaka biya koro ng'ata moro machielo mok ang'e nying ng'ani mat kwase moluongano to ng'ama chielo man to miluongano to gari ere makela kama biren to kasetieko to atimo nang'o man to ng'ini nyaka wacha mano ohala en ohala maduong' sana waga chieng ayie kodi en ohala ayie kodi mina rawera bendo ang'e to in kang'inano ka in ng'ama ike tin ket machiegni kamano yani ka in ng'ama ike tin ang'o ma dine mi donji e mielo bul mar luwo kitegi gi timbegi iluongo ni miend Ramogi dini donje nikech ang'o nikech rowere masani gin joma wacho ni gin joma digital kendo gin jomoko giwacho ni gin joma ng'eyogi koro lonyo gi ng'e mang'eny maloyo jodongo masani gi gin joma sani ma ngimagi opogore gi ma ere kaka dini idonje wachni mokwongo kwasi an kawuoyo to mana gi kaka asewacho nyinga tugo ni adonje 2012 kane jaduong' maduong' ma wan go Alfred Migore nochako gini chon wanene to gini ne en gir juogi koro nomitna to wuora mo be ne time gi jaduong' koro juogi nodhi otuch kuoma to kasea e sikul madhi atimo kosna to part time seche moko waluorore bende watimo gini kaka nyithindo mathindo koro kako medo develop kuoma to e kako dhi adhiya ma ka gikne tanyurora ema nadonje gini kamano ere gima gino osekonyigo kaka osebedo kokonya oseketa wuotho mang'eny asedhi e pinje maoko gi maneno kaka gichalo
osetera Nairobi, otera kuonde mopogore opogore. A interact gi jok moko mopogore opogore ma pok na aneno. Ma kata 2017 ne wan Kampala, Uganda, e Utamaduni Day. Aparo ni kanyo ka nadhiye, to naneno mopogore opogore ka ne nitiere jok mopogore opogore mana wa interact e exhibition moro ne nitie mana watimo kanyo. Koro from there nochulowa maber. Koro ing'eni mogo kiyudo kamoro to nyaka tidog itima gino kamano. To wachaka piny yu matin, sani nyabiro jahigni adi? Sani an gi higa 42. 42. Kamano. Ok ne kamano pod ng'ama hike tin. Kamano. To emomiyo apenjo ni to rowere masani ng'ino ng'e mang'eny ahinya ma mondo mi gidonje miel machon niendi inya ywage magithuon. Mina osiepni no endo be gine matin. Erokamano. Aneno ka imi ng'ama rawera matin. Kamano. Sani nyabiro jahigni adi? An sani an gi 44. 44. Ang'o ma dine mi idonjie miel Ramogi ni? An gini gi omena donje gini. Kaneno jaduong' ma mineno kanyo no. Mano wuonwa wan kode dala koje. To kane gidhi e buru to nohero luwo bangi. Ohero luwo bangi, wating'o negi bege, watimo ang'o. Koro sama gimiel e buru cha, to wambe gini aneno maka gini koro idho aidha. Koni gini idho aidha koni wambe nyaka chiemo na miel. Chalo juogi. Koro jaduong' ka notelo. To wambe kwa duogo to kwamba kwa laro ni an baba. Koro akawo nying baba ng'ato be ni mano mara. Koro kano budho ma amba tieko sikul. Takon jaduong' an gi nadonje. An gi nadonje 99. 99. Erokamano. Kamano. In idonje higa mane? In idonje higa mane? An adonjo 2012. Higa mar 2012. Kod 12. Koro jaduong' watieko kodi. Abuto kod ji ariyogi. Gin pek mage kata sida mage mukale wach miendu mar miend Ramogi? Erokamano kwase. Wakale pek moko bende. Ng'ini gimoro ka gimoro ma piny ka nitie ber gi rach. Nitie komo ber go nitie komo rach go. Achiel, pek mwakale ng'ene nyadi mang'eny omoro sirikal ka koro ubedo piny kama utimo na sirikal gino. To ka koro gik ni ng'ini kuonde mineno wan go kagi. Waga chieng' kuonde achiel kama siling 300. Kuonde achiel kama. To pa ni kuonde gi wang'iewo mana kiwan. Onge sirikal ma osebedo ko mako lwetwa ma ong'iewnwa kata nyaka uniformbe wagi. Tineno kata kaka koro jaduong' orwakore kani. Kigo beche ka. Jaduong' idhi ga lufu madhi 70 gi wiye e dende kanyo. To koro ng'ini magi gik ma wachole ga achola, kiwan, kaka ng'owa, kaka jo tugo. Nikech ober no nyaka watim mana mano. Ariyo, ni iluongwa kuonde mang'eny. Iluongwa kuonde. Samosi me nyalo ywak na kata kaka mwabete kanyo. To ing'eni waonge gi yore wa mag wuodhe ma wanyalo dhigo kamoro mapiyo. Nikech wadak mopogore opogore. An kata nyalo wuotho kata kilomita 40 moko tachopo dalana. To ng'ini wan kod sida e yore mag wuodhe go. Yor yuto. Madi yudhgo kata gari moro. Kata gari moro. Mano be ng'ini koro gik mwase giki. Koro diber kamano sirikal chiemo odonjie. Bas nyakwar Mkajwang' ineno group mwabedo godo kaendi ma iluongo ni Kagan Kochia Traditional Dancers. Gin joma lich ahinya mosekonyo ahinya piny Luo kaendi e nyayo kido kod timbe mag oganda Luo kata Luo culture. Gisetimo madongo ahinya kendo gilero kaka gibiro bedo neno ni oganda mabiro chien kacha ka chieng' ma Nyasaye osekawogi koro gionge bwo piny kaendi obiro dong' kod kido gi timbe gi endi mar mondo mi gimed nyayo kido kod timbe mag oganda Luo. Wan bende mowan kaendi niendi wacho ni nikech gisetimo madongo kendo mar nyayo kido kod timbe mag oganda Luo, wanyalo mana kwayo ni migi mana sir gi yore te kata girube mopogore opogore, kweth mopogore opogore manyalo bedo gi yore ma mi godo grup machalo kamagi endi sir ma de mi ginyon godo malo e yore mag dongruok. Nyalo bedo gima ber ahinya nikech ang'o, wadwaro ni kitwa gi timbewa kaka joluo kik lal. Iwacho ni ng'atno endo ma ok ong'e kite gi timbene en misumba ji. Olokore misumba ogendni mamoko nikech ok ong'e kite gi timbe meke monego bed noluwo kaka jaluo. Anya wacho thotina doga rom gi nera mane kelonu chenro mar wan kaka pile. Nan James Rabala nyalongo ni Kwasi Rajabu warga chieng' watude kendo e juma manyien mo chakwa bedo kod chenro machal gi maendi.